mogik okel ponono weche minyalo wach ni okwedo doho e lela gino mok ni kare e nyim jopiny monego bed ni keto geno margi e yudo ratiro kokale doho. Gima awuoro nyaka sani ni serikal nigi Attorney General. Attorney General ema pod iseyo ka. Yeah, because my chief legal advisor to the government. Kata kambi ukae. Ka ungi issue moro mar legal, ungi legal department. Okonengo iwuoye wach ma koro kambi oter kambi kata Ramogi to iniwuoyo to ikia weche chik. My chief legal advisor to the government and the presidency. En gi teko mang'eny nikech obede cabinet to obede JC kaka commissioner. Mae ng'at moro ma nyaka sani pok owuoye wach madhi mbele gi Ruto ma owuoye wachni. Pok owuoye kata gimoro achiel e wachni. Nikech ka gimoro rach ni koto wacho ni serikal gini nokutimo maber gini. Attorney General emonengo wuo ni watim nade. Do tamore ni wach housing levy ni okber. Anyis an kaka advisor ma presidency, anyis president mondo owe bayo weche mang'eny kuom jopiny. Option achiel ma serikal nigo en appeal. Emineno nitie hierarchy mag courts go. Wachako gi magistrate, high court, court of appeal, supreme court. Case nyalo yombi kata magistrate court kai, but kidhi high court bed overturned. Nyalo yombi high court kai, but kidhi court of appeal inyalo yudo some justice. Kata court of appeal no kata koki yudo justice, kan ma ne waneno